ng'ati achiel to nyathi achiel kende ema itemo chwal to moko go tiweyo ringo kigi. Gima awacho kae ni nitie pogruok e kind yiero ma Kasipul to gi ma Ugunja. Yiero ma Ugunja, mujumbe ma Ugunja nyo resign kodhi tiyo jopiny e level machielo. To mbunge ma Kasipul to nyo ng'ad ngimane iyo ma ok kare. Ema samoro kaka dhano inyalo wacho ni yawa odong' higa achiel mondo anyuola cha ne nyathigi nyotho malit wewa migi wuodgi ni otiek keyo mondo yiero mabiro koro ji te odhi pap ogwere kigin giwegi. Inyalo paro kamano. To samoro mano omiyo jo Kasipul bendo wacho ni wuoru nyotho malit nwa we itie kare higa achiel ni mondo ka yiero mabiro 2027 ochopo to koro wayier ng'ama wadwaro kata ken in ama ng'ama chielo. Kanyo kane makosa. Keche party leader man Baba Raila Amolo Odinga ok owuoyo yiero ni completely, ok owuoyo nyaka yiero nyorumo. Obiro na wuoyo koro kosemiyo candidate ma Kasipul to osemiyo ma Ugunja and areas moko modong' ma Kenya kae. Awinjo ka mheshimiwa Musiepna wacho ni wan predominantly Nyanza. Mheshimiwa Buyo ng'ama ber ni ODM ni kamora more Kenya. Emo miyo wacho ni gin mbele wagi kura 200,000. Ok nen Nyanza, nen Kenya mangima. To nikech nen mbi ma chama wa mar ODM to gi candidate mono wachiwo mar ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Omiyo mbi mar ODM okalo Nyanza ochopo nyaka mar Sabit gi Isiolo. To mogik anyo ka Mheshimiwa Buyo wacho ni pok omigi direction. Kaka chama Gibedo piny to giporo wach. Koro kanga moluongo no siep ker mo support ma to gi kwo. Owacho ni no dhi Arambe to samoro no wuotho kamoro achiel gi Boyd ana onge. Owacho ni nyathi ma Boyd ber makuru bade to wacho ni pok oluonge. Ono ngise nango koso ino kana ka koth do chwe. No, Oya gol mukilano.